ma serious ni. Maineno teno bathani kawuono wan kama original kendo wan e original place. Mineno ma serious ni ma iluongo ni an iluonga ni Aton kata kier nyalo denda ni Nyawagire. Nyarwagire ma jaoda. Kasto Richito to osiena ma jaoda. Amoro. Koro wuoyi matin bo aneno ka nie batha kama serious. Adwa ni ikaw mic mondo iulri ne jofo piny oneni. Gi nyinga ge iluonga ni Jalamo Lwang'ni onge ode. Koro mani iluongo ni Lwang'ni. Iwacho ni Jalamo Lwang'ni onge ode. Jalamo Lwang'ni onge ode. Koro jopiny kuneno ji te ma onge utene. Kata ine iro mana gi ng'ato kocha to onge ode. Mano ng'e niya many jamani. Mane kaka in. Koro ma serious ni adwa biro kuom wendo ma serious. Wendo molimo we odhiambo ma kawuono. Mwasebedo kwa geno romo go ma serious. To kawuono wapo ka waromo iluongo nang'o Nyawagire kaka waromo gacha. Stevie Knows. Correct. Koro iluongo ni Mr. Ogen Jabare. Awinjo ka joheri sana kendo luonge ni Mr. Ogen Jabare. Ere kaka adwa na kawi one by one kata achiel kachiel nyiswa niya ere kaka ne chako thum mar Ogen Jabare. To en ang'o mano obiro iri mondo mi chak thum ni? Mokwongo adwoko erokamano. Kendo adwoko erokamano maduong' kuom biro. An kachako thum kapok nachake. An dala moro ni Awendo. Ne an gi min oda iluongo ni Mama Joy. Mama Joy. Kata Mama Shanice. Kaka ambe koro an gi Nyawagire nani. Chiega ni naherora go serious. Kamo kata ni adhi tich moro, adhi tiyo. Bare. Tijno kamo ni adhi samora matin. Koka awedhi mbele, iler ne jopiny, iler nwa kata wambe wawinj kaka in. To ere kaka ne wach mar Ogen Jabare ni gikuok iri. Kachaka yudo tich kendo ochako bare. Koro Richi, iluongo ni Mr. Ogen Jabare. Ere kaka ni gik mineno ni compost mar Ogen Jabare? Ogen Jabare nageno chiega mana ahero gi chunya. Dhako mahero min Joy kata Mama Shanice. Nyaka bondo. Kanyo tiwacho adieri, ing'eni iwacho ni nyaka ugol kaka ugolo gimoro mapuonjo ng'ato. An asebedo ka winjo gino, asebedo ka tiyogo ga ir Nyawagire na kanyise ni gik mogen Jabare kaluwore gi puonj mana winjo kaya iri. To but kawuono nitie gimoro ka adwaro penje challenges, adwaro weyo wach mar ere kaka gini biro e wiyi mi gik igol thum. Mano e gima chando jopiny ma kata chando pacha ambe ka. Kaka inyalo gik kata process mikale, site mikale thum. Koro chiega mineno man wasingore go ne. En e juoka. En e juok thumba. Sama owuok ema juogina mar thum ochakore. Ema neno ka juogi mar thum oidho malo kaka owuok ni tachich ni kare gima Ogen Jabare. Omi moral mar wer. Omi moral mar wer. Koro awacho ni wawera ne kadang' depo kata ka chiega ni kowinjo thum ni to depo ka duogo. To koro aneno ka seche dhi mang'eny. Ang'eni pod wabiro romo mang'eny. Ibiro lero ne jopiny, but kata kamano bet ilero ne jopiny ong'e ng'ama in, ong'e ng'a jathum ma ogolo Ogen Jabare kata kiero Mr. Ogen Jabare. Wadwaro ni nyiswa kaka jopiny nyalo yudi nikech aneno ka e lai mara mar Facebook ka aneno ka jomoko osetemo penjo ka penjo ni Richito to ni oya kure, to Richito to ni oyudore kanye, to ere kaka wanyalo yudo Richito to ni, to wende ne ere kaka wanyalo yudo? Ne joma kiaya an Richito to Jasuba. Ajasuna. Aya kumoni Mkuro. Tiabo school kanyo. Thumbe na kidwa manyo. Idhi YouTube imanyo Richito to Jasuba. Ibro yuda. Kata idhi mane Facebook, TikTok, Twitter, kumora mora ntiere. Search to Richito to Jasuba. Do Richito to adwaro we ika penjo ni aneno ka ng'ato botemo penja niya. Be ihero live band? To namba miyudorigo ere kaka ginyalo yudi nikech jomoko aneno ka dwaro gimoro ni kaka inyalo timo live band kata jomoko be iwerndirigi osebedo ka puonjogi but ere kaka gigombo kaka ginyalo yudi. Kaka ginyalo yuda gi namba ni 07 46 33 69 86 07 46 33 69 86.
Okay, koro jopiny ma ineno ni walosogo ma serious mwalosogo e wang' sai, wang' seche machalo kamani mani iluongo ni Richito to Jasuba kata Kiero Mr. Ogen Jabare, we ma simple ng'ama ok ojaro ji. Kendo anyisi ni en kata text e Facebook kanyo biro duoki kaka owinjore kendo o respect YouTube guidelines community, Kiero kanyo biro discuss kendo obiro nyisi thumbene ibiro puonji mang'eny kendo thumno osepuonja ma kata dakwa nosebedo ka rochore gi Nyawagire, to kata kamano sani aneno ka Nyawagire nobedo kowinjo wer mar Ogen Jabare. Koro chakre sani wanyisi ni dhi e YouTube kanyo many ng'ato ni Richito to Jasuba, ibiro yude kendo obiro puonjo weche mang'eny, to kata sani en wer modhi golo manyien, echa ma idhi golo manyien chani iluongo ni Mary Nyasiaya. Mary Nyasiaya ni kanye online Kiero, idhi yude kanyo kendo obdonjo ma serious. Wariti ni wanere uru, dhiure YouTube kanyo ka wan watieko ma iluongo ni Stevenos Comedian pamoja na Nyawagire, to kata Kiero ng'ama otieno bathe morwako ogudu ma serious iluongo ni Oguti Yokohama, mani iluongo ni Jalamo Lwang'ni onge ode. Koro waweu ni kui neno ng'ata ng'ata ma onge ode. Richito to